jaduong' Ajiki, mana Ajiki kodhiamo. Jaduong' mabede jado kono ambaka ne odiochieng' ma kawuono. Jowinjo wuoro ote mathoth ahinya, wachungogi maler wadhi kete yamo. Wayudgi ane sani kama gintiere achiel ariyo adek moko mantie kanyo. Ang'wa somgi ane kaeto bang'e ka watieko. Ajiki anga duogi ripodi. Miwa pachi, Lois pod wan kod studio ka, ang'wa duok mwanyalo duoko. Duncan Ward Mary owacho kanyo ni doho masani kidarito nyaka ibed power kendo nyaka balance gimoro amora mitimo. Aya, erokamano. Linet Michael wacho ni rito doho tek e piny masani. Owacho ni oeo chio nikech dhako mar ariyo biro kong'eyo maduong' cha full. Koro achaye bedo full. Ero, achaye donyo kar kaja. Ang'o miwa pachu, jolony man ge studio kawuono. Morris Com wacho no neno ka intere ndhewa. Do neni gik mathoth. Wacho ni into iwacho ni thoth jotendwa wuok e do nikech competition and hard work. Wacho jado moriere daka minga nikech en gi chuny mokwe. Nyithind jado ong'e dak gi jomoko kuonde te maonge koko. Wacho ni nikech nonyuole kind ji mopogore kendo paro bende opogore. Mano neno waka nite ndhewa. Erokamano ya Moricom. Aya, Ruth Nyathi Ochieng' do irito gi kwe kendo irieyo gi wuon dala kapod ongima. Nyaka otreat mon go machal kendo wuon dala nyaka bed gi duol mare. Mano kantiere shida e dala to yale bura. Wacho ni an babawa ni jado sani en gi higni 83 to pok naneno ka mine na adek gogore. Nyithindo bende nigi winjruok nikech babawa noketowa marom. Midhiero wuok ga e sama Nyasaye ogwedho ot moro moloyo moko. Kanyo lweny gi nyiego nyalo donje. Awinjo twak kanu moja. Erokamano Ruth Nyathi Ochieng'. Aya, Lois winjo ote no. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Cleophas sani chuo jodo te nyaka bisobe mag dinde manyien gi. Ambi keta kanyo. Pogruok mantie kod machon en ni jomachon ne owacho ni ne jitambulisha kendo nyuomogi. Joma sani tok onego wacho ni kanogi kaka mpango wa kando kata slay queen. Ote mange mwacho ni otherwise sani chuo onge kod capacity maber mano mar satisfying mon kata ariyo dichiel. Mano wach matie ka jowadu tek maka ok ochuno to kiki hedhrie kane mpango wacho ni kane mama kata mano mpango wa kando. Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Jaki Nyarmori wacho ni rito do kidieny masani en very simple. Do irito gi discipline from the man. Onge tingo wach from house A to house B and vice versa. Another one wacho ni do jado ok bed dichuo mawinjo moshene kata kuoth mon ka wuok house A to tero nyaka ot mar ariyo house B and vice versa. Then wacho ni lastly jado with more than 2 wives nyaka ket chik ni mon duto tedo to chiemo ikelo kamikai, whether itedo a lot or not, to nyaka dhako ka dhako cham chiemb nyieke. That's how my grandfather from mom's side was doing it. Wacho ni zero drama. Odhi nyime ko wacho ni ya but masani gi to kiawa jodolo jadoho kuotho ero weche moko mopogore kanyo. Jado nyaka koro bed gi mwandu maromo. Mane wach mantiere kar kanyo. Kotieko wacho ni nitiere kanyo kamo otene no bende koro oringo lal kanyo. John Eric Ponge wacho ni mon masani pachgi thin gilaro nyaka TV. Ka inyiewo TV ne mikai iwacho penjo kanyo ni inyiewo TV inyiewo ne mikai TV why.
owacho ni use GCD method, owacho ni gwandruok chweto gi dondruok. Erokamano. Bernard Agiso wacho ni do en mar, wacho ni do en mich mar kodhi kowuok kuom kwaro. Masani gi to gombo. Thothgi opong' gi kuoth gi koko. Wacho ni maluor onge. Wacho ni mondruok left and right, left, right and center. Bernard Agiso ni Obomba, Kisumu. Erokamano ahinya. Kerry Talbot wacho kanyo ni maduong' kodak Nairobi, matin dak Pwani, dichuo bedo tourist. Case is not. Aya. Pamela Dero wacho ni inyiewo lo maduong' to ng'ato ka ng'ato koro dak kare. To chako pur kod komo. Chako pur to komo. Aya. Mogik, Brother Wilberforce Otieno wacho ni keny en 1,000 ways to die mapema. Acha 1,000 ways to die mapema ni kuingia kwenye doho. Doho. Wach malich ahinya nyakora boga jwang. Mane kama paro pogore paro moko bende chal. To mana kuom gigi bedo mosewinjo. Rogi ndeka paro. Ati kode maber jowete motiego studio chibakono jaduong' Ajiki kode. Mnawacha duogo iri mondo milera kama ne wachope karkacha. Giote mantiere wiye ka. Iwacho ni koro ka iritogi koko neno. Joneno wabedo golo pachgi. Ma iwinjo kanyo momaki minyalo somo ne oganda wa odiochieng' ma kawuono. Kaka in bende sebedo kata ka itayori. Iwinjo kanyo ni timetable bedo nego bed ni lose kosoyo nikech koro kochopo ka chiemo iwacho ni biro chiemo e od mikai nyachiera to koro chiemo karang'o to koni bende idonjo e ot mane chieng' mane mondo mi gwandruok kik bedi to ka nyiego donjo pogruok bende nyaneno kosidil gi nyiego e yo machalo nade kindgi. Kamano Cleophas, doho nyaka ibed ng'ama ka wacho mokwongo ni nyaka ibed ng'ama nigi paro mariek to kendo paro mokwe to kendo nyaka ibed jakisera. Joluo wacho ni jakisero nyaka ti. Mano gima duong' kabisa. Ibiro yudo ni kata mana chiegi achiel ma in go no kadiko ndalo moko makoro usechope kamoro kanyo to ji ochako laore, nyithindo koro neno koko gi gik makamago. Kidwa bedo ng'ama ber, bed jakisera, ipenja ni ti odni idhie karang'o, titieko ndalo maromo nade gi whatever. Jadoho onge okondiko timetable. Kidwa bedo jadoho maber, dhi ni od ng'ato en siri mari. Onge ng'ama wacho ni chieng' ma kama biro iri, chieng' ma kama biro iri. To kinde ka kinde nyaka ibed ng'ama jakisera, ng'ama winjore gi mondego at individual level. Ng'ato ka ng'ato nyaka ibed osiepne. Ok inyal bedo ng'ato ni in jadoho to ing'iyo moro gi kocha to kamoro bende nyi osekuodhe, kamoro bende nyi osewinjo ni kanye manyi kele gimoro malich makoro heo ode. Kaka winjo ka ng'ato wacho ni gilaro kata TV. Dondruok mathindo go biro nikech wuon dala. Nyaka ikaw thuolo mondo ibed jakisera. Gik moko mitimo be nyaka inyisi, nyaka ipuonji ng'ato, nyaka explain ni kama obedo kama to ma kama muwinjru e ot ka. Ot machielo bende kamano nikech ok ibi kawo gino rambun ni jogi te adwa puonjo kanyachiel. Ng'ato ka ng'ato nyaka imi time mare mar ode kaka dhako. Bende ok ochuno ni ji nyaka chiem kanyachiel pile, but inyalo yiero odiochieng' kata odiochieng' ariyo kata juma ka juma tu bedo uchamo kata mna dina moro kata mna chiemb otieno e od dhako maduong'. Koro wuone kore unyiso ni kama mae mobedo kama ma obedo kama, nyaka ubed gi sapuonjruok. Omiyo doho yot ne jalno ma chiko ite, doho yot ne jalno ma jakisera, doho yot ne ng'ama chunye lach ma kata kawacho gore iwacho ni kawacho kat kodir tong' to ok kadh dhi chuo joma ni toke. Chunyi lach kendo yawo makantie wach moro tiling' galing'. Inyalo bedo gi gimoro matek kabisa e ot moro
to kinyal wacho gino ne ji duto kamoro en gimo otach chuny jaodi chama ma gino timore odeno malich kabisa. Ikwongi pimo yamo mibed kata mana dwe kata dweche ariyo kata gima kamano, otegemea kamidwa fule wachno kata kakidwa handle wachno. Kiseyudo kaki handle gino eka kori dhi public. Gima ketho doho mang'eny kabisa en wach mar rokni. Idwa kuodho jalcha, idwa kuodho jale, ionge sani mar bura. Bende nyaka ibed ng'ama strict ma nigi kapira wiye, ng'ama chanore ma ok to wuoya. Kendo kichiwo luor mari tiwacho ni in ng'ama migosi e dholuo. Koro biro, yani luor biro nikech in migosi. Iluorogi to gin bende giluori. Ati kuom ng'ato ka ng'ato. Macho luori. To kiriwogi bende luorogi. Ka nitie wach tidonje to wach manyalo kweri Cleophas. Yes. Ok inyalo pango ni an adwa dhi kuma kama ndalo ma kama onge program kata doho. Inyalo wacho ni kati ke juma kati kukapana. Mano siri mari kaka jadoho. Iwacho timetable kony kar ka. Nyaka duogo iri mona ka wach mari mogik ne duogo Ajiki. Yena sane. Mano bende biro mi luori kaka wuon dala. Mano your decision. Erokamano. Iwacho ni mano e paro maliw madhi bedo kar kanyo. Abiri mondo mi wayudane wach